mar oimore kawadhi nyime rude mane wuongi omiyo kwiri kendo chuo gi pale kaunti ma Bay owito ngimagi okinyi ma kawuono. Laktar mane thiedho nyithindogo Charles Ochola wacho ni nyithindogo ne owito ngimagi kaluwore ni teko mar kwiri mane gimadho ne ni malo. Mi nyithindogo Monica Tieno bende oyango ni ywaro kinde gi anyuola mag jaode biro bedo hinga mar kano ringre nyithindogo. Kaluwore gi kaka ne waneno nyithindogi, ahinya ariyo mane koro owito ngimagi, chalo ka gima sum mane omigi ni mondo gimadhi ni ne gimadhe mang'eny ahinya. To ma en sum ma dangerous kabisa nikech en gima itiyogo e nego pests. Koro kaluwore gi kaka ne otimogi, sum no nodhi affect abwongo margi gi other organs margi. Koro kaluwore gi kaka ne condition margi chalo, ne wawitogi, ne ok ginyal survive kaluwore gi the magnitude of the poisoning manotimore. Niko na uchungu sana kupoteza watoto wangu wawili ambayo ni twins. Nilikuwa na call anybody who is willing to help me. Hata bill sijui nitalipa namna gani, sina kazi. Watoto wenye wamebaki bado wanahitaji usaidizi, sina usaidizi. Ninaomba serikali kama inaweza kunisaidia, inisaidie. I've really struggled with my children kama